ni bad migao mochung' ne rito ratiro mar nyithindo e kaunti ma Migori ochiwo ywak kaluwore kod medruok mar kwan mag nyithindo ma ijwang'o kod jonyuolgi. Jafwambo marwa George Juma miyowa lerno ka en e kaunti ma Migori. Nyithindo mathoth pod ijwang'o kod jonyuolgi e kaunti ma Migori. Moko kuom nyithindogi oseyudore e kuonde dak ma oketi mar res nyithindogo maonge jonyuolgi, ka moko bende oseyudo resruok ka okuma nyuola kaachiel kod osiepe bang' ka ojwang'gi kod jonyuolgi. Wan gi puoth niang' mipuro e sub-county wa Mawendo, Suna West, Migori, Nyatike, wan gi gold magwa. Kuondegi wayudo ka nitie jogo mayudo pesa. Koseyudo pesa, en tich ne en manyo mine, tich ne en manyo nyithindo manyiri matindo, owuonde ni odwa kende, okende gidonje keny, ka ginyuolo nyathi, en koro kiaye. Ogo ng'wech ochako manyo machielo. Medruok mar kwan nyithindo ma ijwang'o kod moko kuom jonyuol osekelo ywak ka kuom jogo eko maketo togo mag nyithindo kaachiel kod oganda e kaunti ma Migori. Kuanzia siku moja mpaka miaka 18 ni majukumu ya mzazi au wazazi kuwatunza, lakini ukiona venye hali ilikuwa sio vizuri. Nyathi ok ndik barua mondo nyuole. Koro kiseketo pachi miamua muwinjore nuyudo nyathi, kuseyudo nyathi kawe kaka jukumu maru kaka jonyuol. Odiochieng' manyoro miyo Mike ni ediere ne odhi apises go mag nyithindo ka omanyo kony bang' wuon par gi jwang'e kod nyithindo ariyo marude ka ochakore dwe mar 12 mar higa mokalo. Yore nowe chon nyithindo chandore godo kata kaka yud konyruok timo nade tek biro ko jony ol denyo be nodenyo. Koro chuno nyaka jopeng mogo ne rambe kanyo ero bono miyo maana katika nyalo pesa mara matini. Tena watoto wasichana walembo sana. Chenye kimetuhudhi ni kwamba huyu mwanaume ambayo kweli ni mwanaume kamili anaweza pataje watu malaika kama hao alafu awaache. Cases mathoth mag jwang'o nyithindogi bende sani opong' apises go mag nyithindo e kaunti ma Migori. Apisa ma nyithindo e sub-county ma Suna West Robert Ouko wach ni kuom juma ka juma cases malo 20 mag nyithindo go mojwang' chopo e apisgi. Alo record kata 20 cases of neglect mago mobile office. Kendo mago ntie cases mapodok chopo. Vijana ambao wanaiga tabia kama hiyo wajue sheria ni mbaya. Maana sheria ya Kenya inasema miezi 6 huyu ni mke wako. Moko kuom jonyuol to enye mamine osebedo ka seyo jonyuol machuo kuom ringo pachu kendo jwang'o nyithindo gino mawegi kod pek maduong'. Keny ma obedo ma onge ikruok makare kaachiel kod nweng'o maber osetudi kod medruok ma kwan mag nyithindo ma ijwang' kod jonyuol e kaunti ma Migori. Koro jogo madonje keny sama chon chopo sama koro giseyudo nyathi. Oyudo nyathi pok nobedo gi paro motegno mar rito nyathi, oonge gi yuto malong'o lwete gimosemake onge kata gimonyalo yudo go income onge. Kaka yo mar duoko piny kwan nyithindo ma ijwang' kod jonyuolgi, apisas marito togo mag nyithindo ojiwo oganda mondo koro bed jogo eko marito togo mag nyithindo kata kapok duoko bet e keny maggi. George Juma, Ramogi TV, Migori.